Nadani mondo mi ilerna e higa mar 2009 iwacho ni twak obedo malach ahinya kendo od bura ma oyudo ka pod intiere e sirkal. Twak manobedo kata ka jolweny ma Uganda nodhi odonjo Migingo. Twak mantie kacha kendo resolution mane od bura kadho bang' debates en ni jolweny gi owuogi e chula no kata gi withdraw ka giwuok e chula ma Migingo. En gima oseywayo paro mopogore opogore. Jood bura ma pacho ka kopogore gi gima jotelo noloso odiochieng' manyoro. Gisetemo ang'o mondo mi ngima jo Migingo bende obed e yo makare. Sani ang'e ni jaod bura matayo Migingo nitiere e riwruok mari mar duol. Kendo ka irange mano jaod bura ma Nyatike, Tom Odege. Mbaka gi bende ugoga nikech nitie jowa moko bende madhi nyaka Migingo e chenro mag lupo ka gia Migori County kata e counties mamoko. Wach Migingo osewachi chon, we aweya kata 2009 mane wachi e bunge mane jobunge owacho mana kaka iwachono ni jogo onego owuogi. Kata kapok adonjo e bunge ka ndalo Kibaki nowachi manogol apani Governor Orengo ndalono ne en in charge of lands ma noketi modhi onon ane ni to boundary Migingo ni kanye. Mano ok nwang'e ni ochopo kanye. En gima osetimre gi ming'a. Jood bura to oselose mang'eny. Kata kiwe mano, achiel kuom gimomiyo ne wawacho wach mar Coast Guard ne en ni onego bedie jomoko mawuotho e pi manyalo konyo kapok jolweny odonjo nikech jolweny kodonje to koro ing'e ni ochalo gima ji dhi lweny owuok dhi gore. En achiel kuom gima ne jood bura ma thurwa ne olose motegno ahinya koket Coast Guard manyalo dhi ng'iyo konyo wechego. Emomiyo nokete. Be nonego bedie ni yo Bondo gi Nyatike kocha nonego bedie kata kama iketo ma Coast Guards go bede. Wachno ne ok aneno kotimore. To gima duong' en ni ji laro rech. Mano ok apar ni nitie gimoro kendo ji laro rech. To an gima chanda wach ni makata president jobet presidents ariyo go obet. Gima pok awinjo, maybe un usewinjo, Migingo ni kanye? En e Kenya koso en e Uganda? Nikech kanyo ka ji oseyiere to onego bed ni wach otimre nadi? Ng'ama onego bed ni yiere ka? Yeah. Jotelo gi ema onego yiere Onego bed koso? ni nitie kaka boundaries ne ema ne awacho ni mare bwana ndalo mane Orengo ni e lands nowech gino to ok ang'eyo ni nochopo kure nikech nokel nyaka jo survey mane onego dhi ng'i nogik kanye. So an apani ni mano e gima duong' machendo ahinya ma mwaluoro. To maduong' malo kata mano ma bende ang'e ni wang' nwadoge kwa wacho. Ng'ama noketo boundaries e Africa ka ne en ng'a? Tiende ni gik mane wasungu oloso mo okingo Africa matindo tindo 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 wabiro watwere. Wadagi ng'iyo kaka jo Africa ni boundary wa ng'ama noloso to boundary onego bed kanye. Kenya king'iyo piny mar America USA en gi pinje matindo tindo gi 50 apani gariyo. Ka Africa bende en 51. Tiende ni da bed ni mano piny achiel ma ji nyalo wuotho ma ng'ama dhi loko ohala koni loko aloka maber ng'ama loko ohala koni loko ji dok ogore ka. En ni koro kibiro kae ni mako rech to ja Uganda. To ja Uganda miwacho gi be moko ka ang' idhi tinwang'o ni gin na jo Kenya. Kiwinjo kowacho ni ere jasuba cha. Ineno tiende ni nitie gimoro manie wiye mong'eyo ni nitie gimoriwowa. An aneno ni gima duong' wachire e gik manolosi kaka jotelo ma kaka AU mar Africa mangima. Onego ng'i chak donj ng'i boundaries. Gima nolos Berlin higa 1884 mane king ma Belgium oketo ema pod walaro ni kaka ne odwa ni gipogre cha. Koro nowenwa marwa, nowene mare jo Kenya. Kane Uhuru biro otem ni mondo East Africa obed achiel. King'iyo mos, wang' waduogie, kapok independence obiro, East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania ne chal piny adi? Achiel. Ma mago weke gi ne onge. Be niwinjo goruok ma Migingo no ndalogo obiro bang'e. Miyo an gima gimalo kar kama mokwongo East Africa kata IALA, Legislative Assembly mar East Africa kata AU onego non mondo ong'e ni Africa obed. An kipenja, nyithindo onego a Mombasa madhi nyaka Senegal Dakar. Gi passport adi? Achiel. Piny opong', nyithindo ywak ni tich onge. Gidwar kamoro amora ma ginyalo yude tich, owegi gitim ang'o? Giwuothi bende ka gin yawo Afrika. Koro nus pap mar opira ni rech ng'enyie. Kelo koko. Koro presidents ariyo ogo piny obet piny ni laro rech ma nus pap mar Afrika mar opira. To East Africa to duong'. An kanye manene ni onego wang'i gini mondo ng'adi ni ka en e Kenya to en e Kenya, ka en e Uganda to en e Uganda. MOU ni koro MOU ni wacho nang'o? Ok ang'e. Kwe kende. Owacho nang'o? Ni whereas jo wakil ni ka gichako ga ni whereas. Gibiro chako whereas margi wang' no wacho whereas Kenya Migingo is in Kenya. Whereas Migingo is in Kenya. Kwang'iye mos magi gik machendo kendo chendo e Afrika. Awinjo malit ne piny Afrika ok kata ne Kenya, ne piny Afrika. Nikech gik ming'iyo gi kidono to ang' gidhi e piny moro amora. An aparo ni e MOU ma gindiko no okete malo at least nitie ng'ama nyalo yudo machiegni. Kapo ka nyalo yudo Mbadi be tinde obor matin nikech dhi dware kucha kawo sa. Da ni chon dapenje ni to koro nyo undiko MOU mondik nang'o? To ang'e ni wabiro nene, wanyalo penjo komiti mondo onyiswa ane ni winjruok mano winjruok no chalo nade. Mane kaka wabunge be nyalo donje ni wang'e ni winjruok mane jatelo ariyo owinjore gi chalo nade. To maduong' to winjruok gi onego chak ni Migingo ni kanye. To maduong' moloyo mano, jogo oriwnwa East Africa obedi gimoro achiel jotelo mamalo go. Awacho ga ni jowa manie Yala, apenjo gi ga ni to kudhi Yala East Africa, in udhi kaka in ja Kenya, udhi goru gi jo Uganda, koso udhi ni wan jo East Africa, wadwa loso gimoro mar East Africa. Kanye mana neno ni chandruok nitiere. Erokamano.